bura. In achiel kuom MCS modonjo kod ODM. Ang'e lerne Uganda kama ne chung mantiere karkanyo. To ji kaka jood bura MCM ogwel mabende nitie karkacha, Regina Kizito e kin mamoko mabende kama gintiere. Inyalo nene yo machalo nade bang' kosechung jok ma kamagi bende e chama mano mara ODM. Mariam. Erokamano Cleophas. Adwa ni mondo kwer nyamera no ni o mislead jopiny. King'iyo Political Parties Act and ing'iyo kaka governance system marwa nobedo structured kanokel 2010 constitution, you realize ni party ema ting'o ji katero a National Assembly kata local assemblies. To mane mo mineno ka even in the past election ne parties nigi option mar miyo ji direct ticket. Koro anadwa congratulate party leader mara Baba Raila Odinga for taking a brave step to send a strong message. Nikech, even in some of the most mature democracies in the world, and Adwa refer to American democracy, Nikech, our constitution borrowed heavily from American constitution. Even as a kakawo kodisani, last year nenitie bill ma Democratic Party nokele Congress. Then bill maber king'iyo gie wang' jopiny, bill mane dwa duoko healthcare but you look Republican as an entity, a Congress, no shoot bill no down, because Republicans as a party did not agree with that bill, and everybody, including even the doctors who are also congressmen, no go ne vote no go ne bill no zi no. Koro okinyal bet ni oyeri gi chama mar ODM to kise dhi through chako preach ideologies mag opponent mag chama. It is not fair, it is not realistic, it is actually unlawful. Joma wuoyo kawacho ni baba en dictator. Maybe they don't understand the way political parties tiyo. Mara riyo, sama wuoyo kodikani, party leader mara is en route to Migori. Either is there or is en route to there Odobedo Girali. Adwa na penje nyamera maja UDM an kanyo. Ni sani ka Oscar Studio wuok kama entie. Join rally ma baba kama baba wache issues mag cost of living, issues mag kaka social injustices kata weche maricho manye wuok e dhog ker ko wacho ni en obiro tero ji e polo. Iparo ni jo UDA kata mana rais mar jo UDA nyalo bedo mamor. Mano penjo madwa ni mondo aminyamera noero. Mar ariyo, wach mar ni ng'ato dhi e State House no dhi omo development ne jopiny. Again, mano nyiso ni jogi ok understand governance system marwa. Ndalo mane pod waonge constitution manyien ni wacho ni ka jolange man gi telo to ni development bro dhi kuro unless ni jowa odhi otimre nadi odhi owinjre kodgi. To sani wan gi gimilongo ni devolution ma one president and UDA president and ODM, it doesn't matter. The law compels the government to give counties through national allocation pesa. Koro okinyal wacho na ni you are an new elected member of parliament. Till the State House, you are not discussing any development. Nikech kanegi discuss development. Developments gine dhiluo channel money. A classic example in our senator, which I highly respect as an intellectual, but on this one, I highly disagree with him. As a senator, his job is to oversight the national government and to oversight also our county government. Koro development mane no di kelo that could not be channeled through devolution, nen development mane Cleophas. Mara riyo wena wachi. Mano maradek. Awinjo kanya maradek. Awinjo kanya merano wacho ni joluo kende ema baba o reprimand kata momiyo punishment. Adwa ni mondo wache ni kiko beda ahinya gadier ni en joluo kende. Jo kizungu wacho ni charity begins at home. Baba ok nyal dhi chako reprimand jo mag Azimio man Mombasa kata Central to toe the line kada ode. Nikech Nyanza is baba's backyard. Charity ikichako yuecho gi odi. So he has started Timo the right thing within the confines of his house. Kapoko spread ginoko. Otherwise, for the decision the party took, Nikechanta and Jachama and Kaka Ngamodi school ma understand constitution and politics, it is very much in order without the emotional side. Makorojo UDA okete. Lakini nyaminwano nyakawachinani ka Oscar Sudidang joined Baba Saniki Migori. What would happen?
Kipchumba, nya Central, mano watch 1 man, 1 shilling. We have seen the president avoid her and even humiliate her constituency mare, just because she had decided to agree with Baba, ndalo mane kura mar finance bill. She has been isolated. Mariam, erokamana enya. Penjo no ipenjo kacha Dina guy. Koro Dina guy ntie kaka Dina, ange duoka penjo no.